Riwruok mar jopuonj NAT bade ma Migori okwayo jod bura mamalo mondo mi kik kal paro mar chik mageto medo osuru e moko kuom mwandu kaachiel kod ng'ado atamalo 3 mag osach jotich ne chenro mar gero udi. Jopuonj gi kotelnegi kod jagoro mar NAT bade ma Migori Roslyn Wandigi wacho ni osach jopuonj donga matin mokalo tok oseng'ado osuru kod hola mamoko, omiyo ok ginyal yie mondo chak okaw atamalo 3 mar osachgi kaka paro mar chik mar omenda nodwaro. Wandigi wacho ni jopuonj ne osegero utegi kod hola mane gikawo kendo ok gidich kod ute migero kod piny owacho. Gikwayo jod bura mamalo kod mago mag Senate ni kik kal paro mar chik ka bende gibuogo mar dhi e ng'anyo. Jopuonj wan osegero udi kendo gigero udi maber, kendo jopuonj osekawo loan making jo payslips mag jopuonj, to jopuonj nigi loans mag millions. Gima gidongo en gimoro matin. Apart from that, jopuonj wagi nitiere mantiere gi banks moko mechak iluongo ni advance ni japuonj yudo kodong kata gi 2,000 kende, to family bende en go, depending gi nyithindo ma en go, relatives modak go. Ok wabiyie ng'eto moro amora e payslip mar jopuonj. Serikal oseng'ado pesa irgi e osuru mopogore opogore. Masani endi miyo japuonj koro gonyore mna gi pado. Sani endi kaponi ochako ng'ado osuru moro machielo, to jopuonj gi endi biro bedo e okang' ma samoro ok ber ahinya, ma samoro kata mna utegi, kata nyithindgi, kata dakgi samoro ok bibedo maber. Machielo, jopuonj paro ni kaponi nomedgi msara, te wanyalo wuoyo gi serikal ni samoro ne nyalo bedo gimaber. To nomiwa winjruok moro kanyo mane ok okete pesa. Koro sani gimidhi ng'ad ne idhi ng'ad ang'o? Punda amechoka. We are tired. Teachers have not been added even a single cent for a period of years now. Why tax? It is better they give us an increment in the salary, then we also accept that it is deducted.